gima wakoso ahinya ka ma especially jwa kaka ne wadongo, financial literacy. Nikech nok puonjwago, ni puonji mana ni ndalo ka ne en business education. No gik mana kanyo. Inyisi gik moko ma ok bi konyi. Inyalo yudo ni utiyo gi ng'ato to uchamo salary uyan achiel. Tineno ka en salary ni dhi extra. Tiwuoro ni ng'ani en ang'o motimo extra. Dong jok moko ibedo kata investigated. Tiyudo ni kare onge rach. En mana kako pangore. Koro wan kaka jonam lolwe apani chike wa seche moko osehinyowa. Nikech iyudo ka seche moko ng'ato iluongi dala. Nitie kwero monego itieki. Nitie kwero jodongo biro. Nitie gik monego itim. In gi school fees ka be oriti Januar. Dau moro be tuo midekre ochame nyaka itere osiptal. Tich be omaki ka nyaka iduog Januari chak tich. Koro yudo ka gigi kosemaki ka seche moko in e wuoyi maduong' wadu mathindi nitie gik mang'eny. Nyithindi be ni ka standard moro be idwa keto negi mar somo. Koro pressure ni yudo ka pressure ni bi maki mokoro kaka itimo. Koro ema kaka Cleo wacho cha yudo ka resources makelo ni pesa monego koro ikete pachi ming'i chako hinyore. Nikech koro pressure moa kung'eny, obligations miwacho ma in go ka ng'eny. Koro kuma yudo ni wuoke chako hinyore nikech koro focus ni olal. Focus ni kama. Ivo wacho maber ranyisi ma ji nyisore yamo ni an kama. Kidonjo e Instagram, idonjo dakika achiel. Ineno ka ng'ato keto video moro maler ma kaka en kure otimo ang'o. Ing'eni ng'ano kowuok kanyo mano dakika achiel monyisi. Ngimane ing'eni kia. Inidwa kawo dakika achiel ni idwa neno ni mae ngima ng'ani. Kato koro idwa pet piny koro stress dwa goyi ni koro idwa kopo ngima mar ng'ani. Gik matimore yamo. Mana kaka Ivo wacho cha ok gin adier. Ok gin adier. Koro nyaka wabed ni in adwa wacho wach moro achiel. Wach nyithindo nikech kaka wadongo iwinjo kaka Panyo wacho ni morne koparo sikuku en ndalo mane watindo. Ambe an mana gi paroni. Onge mech mane imiyowa. To bedo kanyakla cha. Chiemo kanyakla no. Mane gima nyathi nyalo paro. Koro gima dwa jiwo ji ni ndalo sikuku ema nyithindo neno pogruok mar mapato mar jonyuolgi. In kaka janyuol nyaka ibed gi nyithindi piny. Inyisgi ni ero ng'ane gini ong'iew ne gima gin gima. An ok anyal timo kama nikech nyaka ne pesa mar dhi skul kata timo unu ma. To yudo ni janyuol be dhi odonje pressure nikech janyuol cha otimo ne nyithinde kama. Embe koro dhi odonje pressure mokawo nyaka pesa. Ong'iew ne nyithinde gik mamoko ma oonge go. Koro stress miwacho ni wane ma wakelo ne wan kendwa. Erokamano. Wakaw yuyo gi sanda iko sekalo 30 kod aduogo kod mathoth katielo mogik mar cheno mar mbako romo nyakoro mojwang' ote ma yoro aduogo somo gi kar ka to welo mane studio ayud thuolo mano mar duoko gi